Maxi. Onyulo. Bwana chaki dugo kendo bwana ukanidhi kanye? Dong nabiro iri. Ana onge. Ya onyulo. Ana onge ka wanga duga nang'isi ka dugo. Ma kan. Onyulo, bine. Ti insist nade bwana ning'eno ka era joma insist. Insist bwana. Itwani magombaka. Matin. Ang'o matimore? Onyulo bwana ji winjo matek oko ka. Ji to winjo ga matek pile bwana. Mana ang'o mochako timore ni ji? Bwana bise ineno kaka mon mondiko jotich. Joma konyogi e udigi. Omera mon go rito chieng' service. Nyaka kiri bwana magisi bwana itiek bwana. Omera mon go rito chieng' service ga chieng' judgment day. Mani udio chieng' makendo ok nyal gwenyore go. Kata odo Saturday iwinjo mana kipenji ni kiny nirwak ang'o. Nikech ineno, ang'isi tie wachno, gimomiyo mon go nyaka rit chieng' service. Kokiweyo jogo dhi e service, service ibiro timne dirot kanyo. Mano to adier, to apenji ni Onyulo. Ang'o matimore ga adier? Nani? Bwana Onyulo, iyudo ka iweri gi nyako. Bang' dwe achiel. Onyulo nyako. Bwana ka bang' dwe achiel bwana ngima nyako oselokore bwana muy kata ni kaka iwere kod no tindo bero mera malewro go lewni mabeyo. Chieng' moro bende ziyudo ni nosedhi nyaka loka ma chwore no. Onyulo kode tindo go mana pichni mag chiemo. Chiemo moko mok cham kaka do ng'e chiemo go. Matunda go. Bwana to iyudo ni nyathine kaka ni we 1 month no. Koro nose nyaka nyuol gi misungu no ma misungu no nyathine no osedhi nyaka yudo tich. Tinde oro nigi pesa. Ito ni in kode 10 years. To onge kata gimo timore. To onge kata mana change mane nitie. Chwore no bende ok ohere. Ti weya ni. Gima nyathi dhako wadu no olokore. Tapenji ni Onyulo. Wane mama rajo kusura che mohero ordinary. Ngima matek. Ngima matek do. Apenji ni Onyulo koro sani. Dang lok piny ni koro kaka kech kai gacha. Sani koro in emi ka kech. Kaka kech kai wakata sani ni. Koro wane mua ka kech. Omena magsimana. Ana mano denga ka kech omera gokinyi kamae. Kech biro iri ng'isi ni Omera Onyulo kaya. Denga kaya magado chiemo to buru wijo mana kodenyo. Bwana magsi na wala